Manen jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ochako ayanga tije kaka jathek e ywaruok manie piny mar Ethiopia kokalo e riwruog pinje Afrika. Kenyatta en achiel kuom jothek adek ma oting'o jalup jatend piny mar Afrika ma Milambo Phumzile Mlambo Nguka. Africa Union osebedo ka dhiro chenro mag twak e ywaruok manitie piny mar Ethiopia kagego lweny kod kweth mar Tigray People's Liberation chakre higa mar 2020. Gichako weche mag neno ni oket kwe makare pinyno mar neno ni dongruok kaachiel kod kwe ma tung Afrika obedo makare.